Erokamano nya Ramogi kumiero Ramogi TV Galaxy chegine chenro mar migago kama waikonie weche mago matimore pacho kaendi odiochieng' ma kawuono kawaluogi achiel kachiel mage moko kuom thuond weche maomiyo pek. Lakini walipojaribu kutafuta usaidizi kwa wale walikuwa wanapita hawakuweza kusimama, kwa hivyo wamekaa zaidi ya dakika 45. Ilikuwa mwendo wa kama saa 2:30, kwa hivyo hakuweza kupata matibabu ya dharura, ndo akaanza kuaga. Oganda joka chung'od bura mar Bai kod Kenya mangima yuago jaod bura margi William Kamoti mana wito ngimane masira mar apaya. Mimi sitoki hapa. Ngoja mimi sitoki hapa. Sitoki hapa. Chepukati akuja atuadresa kwa. Mwangi wa iria obago ng'anyo e karomo ma Bomas ka okwedo kang' mar IEBC weye oko mar list jolar kom jatend piny. Jochung' dhi nyime gi yudo puoth mar laro kombe mopogore opogore. Machiegni nya Ramogi bedo koda e chakruok nyaka giko pari nyalo tudri koda okal namba ma tudruok mar 236000 kata Facebook page marwa mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel kawachako eni jachung' mar duond bura mar usawa kwa wote eng'welaro koma jatenda piny Kenya Mwangi wa iria ong'anyo oko mar karomo mar Bomas of Kenya ka okwedo kang' mar duo mar IEBC weye oko ma oketo nyinge listi mar jogo ma ipuodho e laro koma jatenda piny. Wairia utam donjo e karomo mar Bomas of Kenya kama chenro mar puodho jochung' dhi e nyime. Hapa ni kwatu bwana. No area, no election. No area, no election. Sisi tumewaajiri bwana. Sisi hatuko kwenu, sisi tuko nje kwetu. No idea. No idea. No idea. No idea. Eli. Na hatupangui ngui. Na mtu asikuja kuomba kula mranga atakipata. Jaod bura mar Bai William Kamoti owito ngimane. Kamoti na owito ngimane masira mar otimore apaya ma Kilifi kadhi Mombasa otieno ma piny orugodo kawuono. Ma biro thuolo machuok kende bang' ka jaod bura nono puodhi gi duol matayo yiero pacho kaendi IEBC mondo bidho lar komno mar kar chung' od bura mar Bai gi otiko mar ODM e yiero mabiro. Joneno wacho ni lori notuomo nyamburko ma jaod bura no saa 3 mar otieno kendo yode repe gi hinyruok ka jaod bura no to wito ngimane. Jaod bura ma Kilifi North Owen Baya owacho ni giwito jatelo malich kendo malong'o ma jakanyono ma ja ODM motegno kendo mong'eyo tije. Dereba ma jaod bura no yudo thieth e kar thieth ma Kilifi County Referral Hospital. Miguu iko ndani ya gari, kwa hivyo ndo akaweza kujaribu kumwokoa, akawa yuko hai, lakini walipojaribu kutafuta usaidizi kwa wale walikuwa wanapita hawakuweza kusimama, kwa hivyo wamekaa zaidi ya dakika 45. Ilikuwa mwendo wa kama saa 2:30, kwa hivyo hakuweza kupata matibabu ya dharura, ndo akaanza kuaga. Ukiangalia mwili wake haonekani majeraha yote, kwa hivyo kama pengine kulikuwa na majeraha labda ni ya ndani, na hiyo pengine ndio inaweza kuwa imemua mheshimiwa, lakini madaktari ama wataalamu wataweza kutuambia ni nini hasa kilichotendeka. Lakini kusema ukweli tunasikitika kama wakazi wa Kilifi, kama wanachungwa na kama wajumbe wa Kilifi, kwa sababu alikuwa mmoja wale timu yetu ambao ni makini sana katika kuuza chama cha chungwa na Azimio kwa pamoja. Watimo mos ne anyuola to kod familia mar jaod bura mar Bai William Kamoti. Kadhi nyime gi weche go mag puoth en ni Senate County ma Homa Bay Moses Kajwang'
e jachung' mokwongo mopodhi kod IEBC e kaunti mar Homa Bay e dhi laro kom noero mar Senate. Kajwang' madhi laro kom ne telo mar adek ne opodhi apisi mar IEBC e chuny boma ma Homa Bay kendo nyiso yie mar ni IEBC biro bago yiero makare. Jochung' malaro kombe kamoting'o mar governor, women rep kod senator ipodhi apisi mar IEBC e rang'iny mar kaunti ka jolar kombe mag jood bura kod MCS ipodhi apisi mag od bura. The problems that IEBC has always had has been when it comes to tallying, transmission and tallying. And so, like in the past where we had a senatorial election and we didn't go for a petition, I look forward and I do believe, and I've spoken with the county returning officer, and we have agreed that we must do everything to ensure that the results of the election in Homa Bay is not challenged like it was in the past. You remember in the last election, the IEBC was taken all the way to the Supreme Court. They lost the case at the High Court and they appealed at the Court of Appeal and went all the way to the Supreme Court. We want to make sure that whatever outcome that comes out of this election is one that is accurate, verifiable, credible and acceptable by all the parties. Mana seche mano kende bang IEBC ya wayanga chenro ma campaigns e pachoka jochung' mopogore opogore county ma Homa Bay dwaro mondo otim campaigns e yor kwe. Jachung' otiko mar duond bura mar ODM dilaro kom governor e county ma Bay Gladys Wanga okwayo jo siasa mondo miwuog oko kendo jiwo kwe ka giuso agenda magi ne jopiny kama timore seche ma campaigns omako mach e boma Homa Bay kod alwora magi ka jochung' setombulu ka gimanyo sir e yiero maduong' mabiro. All of us who are campaigning for various positions in Homa Bay, these are the people who are going to vote for us. The election will be by the people, for the people. Violence will not help anything. Let us conduct our campaigns in peace. Let us conduct our campaigns without making our youth to fight each other. Let us conduct our campaigns without giving our youth jambes and pangas to cut each other and to cut their mothers. Na sisi kama kina mama ambao wako ndani ya siasa pia tunasema tupewe protection ya kutosha so that we are not intimidated and chased by people who love violence. Kaudoke weche go mag podho jochung' malaro kombe mopogore opogore chenro makama dhi nyime county ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nitiere county ma Kisumu kendo watudre kode achiel kachiel mondo moyango to chenro mar podho jochung' e county no dhi nyime e yo machal nade. Millicent, erokamano kuom riwri kodwa e chenro mar migago. Yangono ni to chenro mar podho jochung' e county ma Kisumu dhi nyime e yo machal nade. Jochung' mage ma osepodhi, mage ma podi geni biro kata biro mole nyim IEBC mondo mi opodhgi. Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel kowuok e kar tiegruok kama Tomboya Labour College e kaunti ma Kisumu kaendi kuma chenro no endi mabende sani dhi nyime e pacho mangima mar puodho jochungo eko mabende geto chopo e debe mondo mi olar kombe mopogore opogore mabende chunygi gombo mondo mi gitelie. Kaendi wan kaendi e kaunti ma Kisumu kwa udokni ji ang'wen ochunge kombe mopogore opogore ka bende wayudo ni ji ang'wen malingling golo ni ji ang'wen bro chopo e nyim duol no endi mochung'ne yiero mondo mi opuodhgi mondo mi gilar kom mar governor. Ji moko ang'wen bende bro chopo e nyim duol no mondo mi olar kom mar senator ka bende ji ang'wen bro chopo mondo mi olar kom mar women rep. Bende wayudo ni kar chung duond od buche ma bende ji bende ochung'e mopogore opogore kaunti ma Kisumu kaendi bende putho mare no chakore ayanga ka ginto putho makamano oter kuonde mopogore opogore ka bende odiochieng' manyoro nindano kane wasekao numa nyakach kuma bende putho makamago notimore nyaka ne jochungo eko ma bende chung kar kendgi. Kama wan kaendi kar tiegruok ma Tomboya Labour College kaendi no chak puotho mag jogo malaro kom mar senator kuma bende odiochieng' manyoro oketni idwa time kuom ndalo adek. E thuolo no endi ibro puodh jogo madwa laro kom no mar senator ka odiochieng' manyoro ne opuodhi Inos Okolo ma bende ochunga kod chama mar Jubilee mondo mi obio lar godo kom no mar senator e county ma Kisumu kaendi ka jotelo mamoko
poko chopo kaendi kabende wago tach kaendi mar kaugi kabende seche mang gichopo kata gichopo kawuono to ang' nwa kaugi ka gichopo odiochieng' makiny mabende puotho mar jogo malaro kom senika bro rume wabro bedo kaendi mondo walunu mago mondo wang'eni to gin ji adi to nyinge mage to gin jomage to gichung' gi duond buche makata chama mage magidwa laro godo komno eri kabende wayudo ni oganda mang'eny mabende ne okoyudo otiko e welo manotimore chien kanyo gi chama mar duond buche ODM kod mag duond buche mopogore kata mar Jubilee kata mar Kenya Kwanza ne ok oyudo jogo endi owuok oko mar chung' kod chama ma idendo ni gichung' kar kendgi mondo mi ginyal chopo e laro kom mondo mi giyud kombego eko magigeto magi endi bende e gik matimore e kaunti ma Kisumu kaendi chenro ni endi kwang'eyo ni otele kod apisa Mano Solomon Mudanya mabende rango puotho makamago e kaunti ma Kisumu kaendi mangima mondo neni jogo duto mowuok oko e laro kom kwaneno ni bende weche siasa chiegni odong' manalo manok to ganda bro wuok oko mondo mi giyier jogo magiero obro ng'iyo ni to chenro ni endi ochopo kanye to ji adi ma ibro gol listi ni opuodhi ni bro dhi laro kombego eko magichop e yiero maduong' tarik 9 dwe mar aboro. Kaka ineno toka kanyo bende arita kwe orid makare ma onge koko mora mora madhi nyime kaendi oganda bende poko chopo kaendi nikech irito jotelo mondo chop kosepuodhgi to koko wachni nyalo bet mana giyoko e gate kocha iye ka idware arita kwe makare mondo mi onyal tim puotho go eki e yo makare e yo mong'ith mondo mi jotelo go eki oyiere yo makare opuodhgi omigi oboke mabro nyiso ni in ibro chung' kod otikoni mondo mi ilar komni kaka chunyi dwaro kochopo yiero maduong' tarik 9 dwe mar aboro. Ka kamano Emmanuel magi weche mapod waluonu machiegni ka bende wan kaendi kwago tach mondo mi warange machiegni mondo wambe wanyal kolonugi wakelnugi ni to gin jomage mibo puodhi mondo kochopo ng'wech mar dwe mar aboro to gin jomage mabende bro chope dege. Ka kamano to dhi nyime kod kelonwa weche manyien mag migago. Erokamano Millicent kowuok e boma ma Kisumu entiere ka tiegruok ma Tombo ya Labour College kama oseyangonwa ni jochung' biro bedo kamolo mondo puodhgi kabang'e IEBC boyango jogo mopuodhi e laro kombe mopogore opogore. Achiel kachiel wadhi nyaka Bomas of Kenya kama jafwambo marwa Chris Owino nitiere jachung' mar duond bura mar Usawa Kowote jakmano malaro kom jatend piny Kenya Mwangi wa Iria iwacho ni ong'anyo oko mar karum mar Bomas of Kenya kokwedo kang' mar duol mar IEBC we oko ma oko keto nyinge listi mar jogo mipuodho e laro kom jatend piny. Achiel kachiel watudre kod Chris Owino ka iwinja ka intiere Bomas of Kenya yango ni to jachung' ni eri kata jachung' Mwangi wa Iria no geng'ne donjo kama IEBC puodhe jogo ma dhi laro kom jatend piny Kenya. En ang'o mano timre kinde no to nyaka gie sani pod entiere oko kanyo koso osemiye thuolo mar donje Bomas of Kenya to kata kamani kinde manoloso en okang' mano koro wacho no bro kawo poni IEBC ok bi yiene mondo mi odonj opuodhe. Erokamano Ochieng' Emmanuel nyaka sani pod jachung' mar duond bura mar Usawa Kowote Party Mwangi wa Iria pod odinne oko mar karomo mar Bomas of Kenya kod apisas mag arita kwe mago apisas mag obila mabende kwan gi thoth kakae mane otame donjo e karomo mar Bomas of Kenya kalure ni kawuono ok en odiochieng' mare maromo kod duol matayo yiere pacho kae IEBC kaka ing'eyo kochakre odiochieng' manyoro duol matayo yiere pacho kae IEBC nyoro osegolo nyinge jochung' madhi laro kom maduong' ma pacho kae kendo omiyo gi odiochieng' ng'ato ka ng'ato ne omiyo odiochienge kaka kawuono en odiochieng' mar ngire George Wajakoya kaachiel kod Peter kaachiel kod Walter Nyambane Mong'are mago e jochung' mar laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro ma onego beni romo kod jakom IEBC odiochieng' ma kawuono e chenro mar puodhogi motelo ne yiero maduong' mabiro. Koro mae momiyo IEBC kod officers mag obila otamo Mwangi wa Iria donje karomo mar Bomas of Kenya nikech kawuono ok en odiochienge. To ang'o mokelo Mwangi wa Iria e Bomas of Kenya kawuono? Mwangi wa Iria biro chwalo ng'ur mare kalure ni duol matayo yiero pacho kae IEBC ne ok okawo nyinge kata oketo nyinge kaka achiel kuom jogo madhi laro tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro e gino ma IEBC giwegi giwacho ni ne okochopo ne Mwangi wa Iria orem chopo
moko kuom dwaro mane oket kod IEBC ne jogo madwaro laro tend piny Kenya e yiero ma higani. Kata kamano, Mwangi wa Iria kane loso kod jofwamb weche thuolo machuok mokalo ne okwedo weche makamago ka owacho ni ne oromo ne ochwalo gigo duto mane IEBC dwaro, kendo kwedo wach ma IEBC ne owacho ni ne okelo sei mag johera mage ma oke counties 9 kende kopogore kod counties 24 madwarore kod chike mag yiere pacho kae. Kaluwore kod gino ma oke apisas mag IEBC kata ote mane gichiwo ni Mwangi wa Iria odiochieng' manyoro en ni IEBC wacho ni Mwangi wa Iria ne okelo sei mag johera mage ma oke counties 9 kende kopogore kod counties 24. Kata kamano, Mwangi wa Iria okwedo wach makamae ka owacho ne okelo sei mag johera mage ma oke counties 24, kendo owacho ni gibiro goyo tach kae nyaka omigi thuolo mar romo kod jakom IEBC Wafula Chebukati mar chwalo ng'ur margi, ka owacho ni IEBC okosebedo kamiyo jochung' duto thuolo marom. Ka nyaka sani pod Mwangi wa Iria kod johera mage pod ne oko mar Bomas of Kenya, kendo waketo wang'wa mar neno ka ibiro yiene mar mondo donje Bomas of Kenya kose ok bi yiene mar mondo donje e karo mar Bomas of Kenya. Kata kamano, jochung' ariyo mano Profesa George Wajakoya kaachiel kod Walter Nyambane biro romo kod jakom IEBC Wafula Chebukati e chenro mar puodho jochung' malaro tend piny Kenya e yiero mabiro odiochieng' makawuono e seche ma midhiambo. Chris, iwacho kanyo ni jochung' ariyo oyang odiochieng' makawuono gin magiromo gi IEBC. Pok gichopo koso gisechopo gintiere chenro mar puodhogi? Profesa George Wajakoya kata ngire George Wajakoya kaachiel kod Walter Nyambane ne osemolo e karo mar Bomas of Kenya, kendo gin ute mane Bomas of Kenya agirito mana seche ma oket tenge seche mag saa 8 mondo girom kod apisas mag IEBC. Koro gisedonjo e karo mar Bomas of Kenya, kendo girito mana saa 8 ochop to girom kod apisas mag IEBC. Erokamano Chris Owino kuom bedo wang'wa e Bomas of Kenya. Wantiere gi geno ni podi wabedo kanyo. Ibiro yango nwa to kang' mane ma IEBC biro kawo kod Mwangi wa Iria to kod mago ma Wajakoya to kod jachung' mamoro Walter Nyambane biro bedo kawacho to ka giwuok e chenro no moba kod IEBC. Winjo kanyo janeno ni gichakore saa 8 odiochieng' makawuono. Kwara mga jwang' gi kanyo e mwakawe yweyo wa mokwongo. Kik idhi mabor, pod wantiere gi mathoth ma waikoni. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi, kendo imenyogi gi migepe mochung'ne omenda. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you
and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *811*401# to get Thank You, Lord. Machiegni nyakwa Ramogi kaluore kod wach manwami kanyo mar jaod bura mano wito ngimane okinyi makawuono. Mano jaod bura mano marabayo gai maduong' bura mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga igeno ni dhi molo ik mare saa 8 mar odiochieng' ma kawuono. Ka odhi nyime en ni ng'wela rokom gavana county ma Migori sani omako mach. Jochung' mopogore opogore medo manyo yore mag jiwo jopiny mondo mi osir gi lwedo. Duond bura mar ODM, Jubilee kod DAPK duto ni e pap ka jochung' mamoko bende ni e pap ka gionge kod duond bura mora. To ajenda mag jochung' gi chal nade? Ma nonro mar yiero mar gavana e county ma Migori kokelno kod Lydia Okeo. County namba 44, County ma Migori en achiel kuom counties manie gwenge mag Nyanza. Migori ogo tong' kod counties mag Homa Bay, Kisii kod Narok kaachiel gi piny libamba ma Tanzania. Makete kama ber mokalo matimo ohala gi jirendege. Oganda ma e county ma Migori bende timo ikruok mar biro yiero jotelo manyalo kelo dongruok ne county no e sectors mopogore opogore. Gi thuolo ni, Governor Matiyo Sani Zakaria Kotobado thuolo mare koro dhi karumo. Migori ni kod kuonde chung' od bura 8 kama oting'o Nyatike, Uriri, Kuria West, Kuria East, Suna West, Rongo kod Awendo. Migori bende en county ma onywando dhoudi mopogore opogore ka Joluo, Jokuria kod Abaluya gin moko ma odak kanyo. Jopiny gi duto ni kod dwaro mage kowuok kuom jolar kom gavana ma Migori. Kaka anja pikipiki agombo ni ndara ilosi, dareche ilosi, weche moko machalo kaka scholarship mag governorship wayudi kaka nyocha obado kete, alafu infrastructure bende odhi mbele kaka nyocha timore. Idwani mondo wabede gi gik manyalo loko ngimawa, manyalo miyo vijana yudo pesa moko kaka kelonwa kambi malosonwa gik moko Migori ka. Migori TTC mondo bed university. Ngima kaka sane oidhoni, giduok nwago kaka ne entiere chien kanyo. Kom gavana ma Migori oyo jochung' bura mamanyo yudo sirwedo kowuok kuom jopiny. Jochungo ting'o chila yako madhilaro komno gi otiko mar ODM, John Dachepesa madhilaro komno gi otiko mar DAPK, Dalmas Otieno mar Jubilee, Rebecca Maroa mar UDA kod Robert Okongo madhichung' kar kende. To ang'o momiyo gidwaro telo no mar county ma Migori? Sani wan gi machine mar rabuon to pok ochako tich. Wadwa ni rabuondwa no olos te potato crisp matinde ji chamo mang'eny. Migochwa kanyo ero koro iuse Kenya mangima. Wan gi dhok mang'eny kendo wahero pidho dhok. Ng'eni county ma Migori e kama Jokuria nitie. Jokuria jopith kabisa. To wadwa ni dhoge wagi ichoko gi achoka, titing'o gi titero gi Athi River kata Eldoret, mikure miyang'o gie, iloge rembgi mikengo gie, kaeto ring'o no ichaki hono ne jo Kenya. Wadwa ni machine makurono ma Eldoret kata ma Athi River kata Dagoretti no nyaka bed mana Migochwa ka. Wan gi nam, wan gi rech. Ing'eni sani kawo rechwa no iketonwa vehicles madongo dongo man gi refrigerators. Ni to rechwa ni itero Thika. Ni Thika kure ma ang'i ichwere, tikenge, ipile, tikane, to kendi chaki duoge uso na jo Kenya. Wabiro dwaro ni machine ma Thika no obede dho nam Muhuru ka. Mondo wagolo rechwa kucha, to waloso te, to wakano maber, to watero ne pinje maoko. Sirikal mwadhi loso en sirikal mang'iyo uchumi mamedo nweng'o kuom ji. Wan gi gima iluongo ni lower kuja irrigation scheme. Nyaka ne sirikand ni donji ei 2013, gicha nochak 2010. Onge kata 5% ma osemedi nikech sirikal wa ma Migori ma koro wuok sani, national government paro ni en sirikal mar mibadhi. So ok gidwar kete pesa moloyo pesa mane gisekete.
King'iyo nitie pesa mar blue economy, but because iparo ni wan wa jomibadhi ni waonge gi chenro makare. Blue economy wan gi nam kacha matuta ahinya kiwuok Miuru nyaka Sori, nam maber maonge anyuongi. To blue economy oter Mombasa, matin mobiro Nyanza odhi Kisumu. Nikech waonge chenro to wan gi nying marach, waonge gi good governance, sirikal okwepo gi gigo te. Jo-Migori en mana muodo lak, gwanyruok gi pado gi chandruok. County ok dhi tama dongo. Gima dhi timo na dhi make sure ni pesa mabire county to gi mwachoko wadhi keto gi into proper use. Mondo wane ni jogo mathagore, nyithindo maonge tije, walosne gi kun maginyalo tich. Bang' pedho agenda go, ratil mar siasa oyiengore komane Migori. Jo-Migori onego rang jotelo matiyo gi resources mantie, mwandu mantie, to timo projects moko makoro keto counties wagi e national level. Jibiro dwaro gik moko, services gi goods kuomwa, to wabe koro waloko hala kata wakonyre gi jomamoko. Kipimo jochung' manie pap, teko gi ni komane. Dalmas Otieno Anyango strong tekone kata gik mamiyo onyalo bedo gi mbi Migori en oteku mare kaka dhano, kaka jatelo machon, kendo kaka dhano osetiyo, rekod ne ber, kendo hero weche dongruok. Ochilo Ayako served as a minister, ng'ama ochung' motegno, ng'ama wacha diera, ng'ama timbe ne beyo and all that. E yiero ma higani, rawere kod mine irango ahinya kaka mago ma josiasa miyo singo kaluwore gi kwan ombulu ma gin go. Wan gi gimiluongo ni brain drain. Anyuola puonji magoli oko, to kosegoli oko miyudo degree, makata yudo profession, to kori tiyo oko. Nyiso ni kata mbaka moro matin miduogi goyo gi jodalagi, kinyiso gi gik maginyalo timo mondo ngimagi olokre, mondo yuto gi omedre, okiduogi tim gino. Ka wan gi mpango kaka an gi mine groups mang'eny, to gisechako cooperatives. Kora dwani ka medo gi pesa, to kae ma gibiro ole, to johala gogo ohala, jopur timo go pur gino, jotije mamoko be loso go tije, to gidok gichulo kanyo. Sirikal mar county madhi telo ne biro register jolupo te, biro loso cold storage ei Miuru kocha, biro loso cold storage ei Karungu koni, kendo biro loso barabara manie dho nam kanyo. Biro provide fishing community go te madwaro gi cages, kendo gibiro license kuonde mitime cage fishing no. Tije mantie machalo mining mar gold gini mang'eny Migori, wanene nyithindo go wakonyo gi mwanyiso gi that trade, wamigi kaka dege us gold margi, watergi training, wamigi tools monigo gitige gold. Mago kwa timo, sendi onge, sendi nitie, to mpanglio ema samoro nyopoko timore. Dibed ni Governor Masani ikore mar wuok e telo Zakaria Okoth bado ni kod mbi moro manyalo yiengo ratil ma siasa Migori. Ngire olang sana mapuonjo siasa e mbalariany ma Maseno, kolonwa matut pek ma bado kele pau siasa e laro kom Governor ma Migori. Wach mar the support base mar Obado dhi miyo ODM tich matek. Kila Ayako must work very hard. Wang ne ng'iyo ahinya ji ariyogi, pesa kod Dalmas Otieno, who is a seasoned politician, mose timo mang'eny ne jorongo, the same way makiluongo nying John Pesa to jo pinchi ko itgi. Ji ariyogo are strong candidates. Koro perhaps nikech gichung' gite kar gi ji adekgi, samoro ginyalo miyo ODM candidate thuolo, nikech John Pesa nigi jogene to Dalmas bende jogene support base mare. Samoro de gimi ja ODM thuolo mondo okaw tiko samoro. Ng'welaro kom Governor ma Migori koro to osechakore. Kajachung bende ketelela agenda ma engo ne jodak ma county ma Migori. Yiero koro en mar jopiny, kodong' mana ndalo machuok kende to piny Kenya dhi yiero madwe mar aboro. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
So niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jahera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni weche mag tuke bang' bedo oko e tuke mag lig maduong' e piny mar Uingereza kuom higni 23. Gikone to klab mar Nottingham Forest udoge lig no bang' loyo klab mar Huddersfield gol 1-0 ne tugono mano bagi alap ma Wembley mano playoffs. Jatugo Levi Colwill nolore gol owuon dakika ma 43 mano chwalo Forest e lig mane gituge higa mar 1999. Gone. Oh, great ball in, it's in! Yates attacked it and turns away to celebrate. Nottingham Forest are in front. It was a wicked dipping ball into the box and Ryan Yates attacked it. I think Colwill might have got a bit of it too. But Forest are in front, that much is for sure. Steve Cooper has led them from 24th out of 24 in September. In 2022 are Nottingham Forest.